bede koko. Odong dweche matin kende to ganda jo Kenya dhi yiero. Kamano. Recommendations mago kata duoko ma report card mumiyo jo Kenya kawuono ni ewi gik musewinjo ka giwacho. Wacho ng'o wach mara weche mag yiero nikech king'iyo point number 7 to loso achiel kachiel e weche mag enhancing efficiency and credibility in elections. Nyiso ni yiero timore mawiyanga kendo makare ma jopiny nyalo bedo gadiere. Ang'o gini muneno kata muyudo kaluwore kod gik manokwanyo momiyo mutero ne jatend piny kachiel kod ogai mar ODM Dr. Buru Oginga ni mag gik mane jopiny owacho momiyo wadwaro ni gigi nyaka tim gi weche mag yiero. Jopiny ne ywaknwa e wach mar yiero ni. To nwadhi mwawuoyo nyaka gi jo IEBC nikech we met the commission. Yes. And they gave us really challenges they are going through. Motinga ng'o gini. So jopiny ywakni abiro ng'isi gima jopiny wacho gi joma IEBC nong'isowa. Yes. Jopiny wacho niya, pile pile kodhiga yiero to nitiere wach kar presidential elections ka ni MCA ni koyombo to ng'ama ni kod wach MCA no gi wach. Elections petitions mag MCA ok ng'eny ga ahinya kata mag MPs. Kar president ka ema koko jabedega. To jopiny wacho niya, ang'o resate nitiere koko e kar presidential results mamiyo wadhi e ng'anyo tinegowa. Koro opening the servers ni, why can't we come up with a solution, a sustainable solution ma en once and for all? Ma jopiny biro yie gi results momigi ma onge tiende mar dhi Bomas mondo agore. Koro nwadhi ka nwadhi a IEBC mwapimo ne gima jopiny wacho e wachni neginyisowa nikech there are new commission. Don't forget the previous commission te gionge. Yes. Because anyone new commission. Gibende gise discover ni nitiere challenges mang'eny e commission kanyo. Challenges go ranges from financial resourcing to manpower to everything. Nyaka kata wach mar ICT ni nikech sani transmission, don't forget, go kura and manual ballot paper. Kura wao kan electronic. Aya, kwano kura and manual. Ballot paper namba achiel kamano nyaka tallying obedi. Tallying and manual. Transmission of results emanga electronic. Igo picture form 34A kata form 34B, whatever form it is, to transmit a returning officer monego beni announce. In this case, the presidential election returning officer and IEBC chair. Koro giwacho niya, konywa uru. Yes. Mondo wawuogi houses of parliament. Yes. Mondo mi giwinjwa gimiwa resources. Mondo mi kaen kar tallying of results. To wabed gi adequate personnel, gi manpower, kata gi technology, ma en verifiable. Maja Kenya wacho niya, enyewe form cha e form mane wanene polling station cha. All right. Onge tashwishi mora ngado kek dispute niya, ni uriambo, mano form mane waneno, form ni ngani mogelo, mondo mi kumio resources maber. Onge dhibedo maonge koko, nikech they give us a rundown of what it takes to conduct a free and fair election. It's a very expensive process. Right. Watud gi weche ariyo ka watieko. Come on.